Samalo dichuo. Support. Kodohala. Gimotimo as a fashion house, we major in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Welcome to the arts industry at Buni Studios. Nyakoro mgajongo kinyi machielo, marwa kini machiegni e chenro mar poko pogore, chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okinyi makawuono antiere Buni Studios, mantiere industrial area, e county mano ma Nairobi. Anno ka isesa more seng'e olueta, nyakoro mgajang magweno. To dina ene gweno hie dina chako chame. Kata kamano, ene na mfado mar gweno mabende iloso buore Nairobi ka. Tiloso gi mano mar nyiso kit sinema mopogore opogore. Mamoko bende ntiere ka ma obro bedo kwa nyisi, wantiere koda beti ka. Gi kinde mamoko obro bedo kwa nyisi mathoth kwa dhi nyime gi chenro makama. Ntiere jal mosebedo katimo tijne buore Nairobi. Omiyo adwaro mar mondo mi wabed kode piny, wabil kode wach mar mondo bi wayanga kit pok ma entiere godo mosebedo kotimo kuom thuolo mar higni 20 machiegni bed koda nyaka giko. Mana kumanya kwa ramgajuan kaka nase singoni antiere Buni Studios. Ada bedo piny ka kenda se bedo mar bilo wach kod jala mosebedo ka loso kendo thedho gik mopogore opogore mosebedo ka lombo oganda. Arwakni machiegni ma ene chenro mar poko pogore ne nyiko ramgajuan maneno chenro kiny makawuono. Wacha kanda gi nyingi jolubende pakore hijakani. Yero kamano, iluonga ni Collins Oduoro Chieng'. Collins Oduoro Chieng' ni jakarachuonyo. I village mar Gemoremo, Butsimi Makane. And would the late Japoy Samuel Ochieng' Magero. To Collins buore Nairobi ka. Kato na penje ni timango, dingis nyak nyiko ramgajuan ni timango. Yero kamano, buore Nairobi ka endi atimo tije mag lwedo, mag drama gi dho ngere. Thoth tije matimo gin mag tugo e television kata mana ma tugo ma oko gi. Pok ma intiere godo ni Collins. Pok ma kama ni chako karango. Tinyal mna lero ne nyiko ramgajuan ni en pok mane. Pok machalo kama en gino mano chakore chon kabisa. Na en gima na fwenyo ka tin ma kaka namedo dongo, kaka namedo puonjora ma dhi skul matin ma koro mi achopo kama chopeni. Koro en gima seago mabor for more than 20 years kapora tin. Collins in giwere kende senyisa nyiko ramgajuan gigo koma bende iloso. Moko kuom gi nyiko ramgajuan bende nyalo neno kata mneto kwa kaendi. Were makama endi dibed ni nopuonji en tiegruok mana ng'ato mi kose ni were mane dongo chakre tin mari. Gik matimo thoth na Nyasaye miyo were mang'eny. Ajagoro, anyalo chongo ng'ato, anyalo chongo lee, anyalo loso monuments, gik machalo kamago, mago duto atimo. Kobiro koka tugo mag film, watloso gik machalo mfano kaka king'iongewa ka wan gi books, wanyalo loso buge, wanyalo loso luthkuon, luwore gi gima jandiko mar tugo ondiko, modono tigo do e kipindi madhi mbele. Koro saa ma gima chalo kamano dwarore, to jandiko nyaka tudre koda, kata wawinjore kod ni gima idwaro ni, idware no chal nade, to idware mapiyo machal nade. Koro mago thoth gima asebedo katimo. Thoth ne wacho ga ni en talent. Nikech somo ka somo mang'eny unadwat ni koro skul ema ochopo kuma nchonje. Thoth gima asebedo katimo, asebedo kapuonjora kuom jogo mambeyo senge matimo tiji ma watimo gi. Thoth gi apuonjora kuom ji. Miyo an seche duto kama watime tiyo magatgi. Adhi ni mondo asom. Nikech ang'e ni kiny samoro koro ng'ano onge an mantie. Koro mosemiyo mi achopo kama achope gi kama kawuono. Isebedo kiloso props ni senyisa motelo ni kuom thuolo mar higni 20. Nyalo mana nyiso ni props makamagi wuodhi osebedo nade Collins. Props gin mfano kaka dholuo kete. Gin gik ma dwaro ni sama jandiko ma drama kata ma tugo ondiko no dwaro gima kama, to gin gigo manyaka ibed gi paro matut kaka idolose. To gi sana wang'iyo ga weight pek mar gima idwa loso
okono bedo gima pek ma ka ng'ato tiyo samo tugo to ture kich miyo ok concentrate pachi ok bede tugo ma jandiko nondiko ne cha kata mo tugo no koro itemo mondo balance itemo mondo iket ni weight mar gima iloso to gi gima jatugo dhi tugo godo chal nade mondo be show bed makare. Koro normally en gino ma nachako ka antiere high school sana. Anyalo paro the first prop man aloso ka antiere high school nen naloso ndawa. This sportman thing to nalose gi clay soapstone I mean. Kitemo agolo kisika. Koro gigo ne konya ga e school kich most of the school no ero ga tijega. Koro kana loso ndawa sana inyalo pani ndawa ne okoyie mondo jobed go school. Koro an nanyalo loso ndawa mar kede no mar kidi mabuke maber ma koro nyithindo ka wuotho to giwuotho gima gimadho ndawa. En gima nomiyo tich matek gi jopuonj because an nakawe kaka tich kata kaka pok mara but gine wacho ni influence nyithindo mondo donje ndawa. Koro ne gino machalo kaka props gin gik mana achako timo katin. Tok mana mago kende atimo gik mang'eny ka ntiere high school machope college makoro chopo mantiere ni. Atimo props mang'eny sana. Koro gin gik ma kana medo timo gi ka ji ne medo ero gi ne miyo afuenyo ni kare mai ka mondo gibena bedi. To props mi jathoro loso gin mage nikech ang'eni higni 20 gin higni mogwaro kendo higni modhuro. Most popular props ma samoro ji ohero ne movies de bed kaka mage. Props mag tugo ok inyal fuenyo sama ji tugo kodgi ni mar Collins or mar Sharon because kwa mfano ka loso ni bunde to bunde ok ondike kore sama watimo shooting ni bunde makama Collins sama loso but at the end of the day nitie kiluongo ni erokamano kata credits ibo yudo ka credit kanyo ndik ni ng'amo loso gik machalo kama gin Collins so and so because timo yudo ka en shoot maduong' ma kata en kipindi maduong' sana madwaro gik mang'eny. Koro ka gik mang'eny gi time betin. Koro samo we end up no bedo ok ibedo ng'at achiel. Nyaka bed nitie jok moko be ma ungo were achiel ma ukonyorugo. Koro sama chiwo credit ka imbe yudo ka koro nyinga nitie ng'ama kamano. Koro at least jogo ma ohero tije machalo kamago approach either weg film mo shoot mondo ng'isi kama ginyalo yudae. Kata koro gimbe akonya. Bende wang'e nitiere tipo mopogore ma bende sebedo kiloso. Inyalo mana nyiso ni koro mge jone gin kaka tipo kaka magi. The current image ma loso nitiere National Theatre. Kidhi National Theatre tibo yudo ka nitiere nyatiti ariyo madongo. Gin about 20 meters long. Oketgi bath National Theatre achiel ni koni achiel ni komachielo koni. One is the current probably one of the pieces maker ma loso machiegni. Ma kidhi National Theatre tibro yudo. Ka ok mano to ibro dhi nitiere sanamu mopogore kuonde mopogore otende mopogore kidhi kuonde go tibo yudo tijega. Bero otende go ka ji odhi to boyudo ginyisogi ni ma tij Collins. Collins kaka jala mosebedo ka chiemo kod pok mare thuolo mar higni 20. Beto ni wacho ni pok nigi yuto? Pok nigi yuto mang'eny. Pok nigi yuto moloyo tije mang'eny mag Deutai. Anyalo wacho kamano nikech an kana chako ngimana nachako tij office. Nachako tij Twitai. To tij Twitai kana yudo along ni ne deya sana. Nakoni koro we overall gi dust coat mondo mi koro akonyera go ngimana. Koro thothne asebedo ka appreciate nikech yuto mare ni malo as compared gi tije mamoko. Tich ka tich nigi ber gi achiedh nade. Ang'eni ber sebedo mathoth nikech ok inyal bedo tich mok mi yuto kuom thuolo mar higni go duto te. Kinyiso ni koro mga jwang ber gi achiedh nade ma isenene kit tich mitimo. Achiedh nade mar tich en ni tije wagi dhi gi sa. Nitie ndalo moko ma yudo ka tich ng'eny. To sama tich ng'eny nyiso ni pesa ng'eny. To sama tich odok piny nyiso ni pesa dok piny. Nikech ing'eni thoth tije wagi onge gimoro ni job security. As in ok in sure ni nyaka to bi chuli pesa every day or every month. In manyaka ti matek mondo ilos gimoro ni network or tudruok mari mondo mi at least kila wakati in gi tich ma kitieko mar ng'ani tidhi machielo kiyama tidhi machielo.
Koro thothne ajaga bedo gi list mandiko mag tije madhi timo. Ma kata koponi biro yudo ka nitie tich matimo mar show machielo kata ng'ama machielo, takwayi ni kiyie timiya nafas matin mondo atiek ma eka dhi machielo. Koro mano osekonya. But thoth jowa mapok noloso mbui margi kata network margi mag tich, iyudo ka thothgi ndalo ma tich odok piny negi to githagore saidi. Because seche ma tich odok piny, mano sama iyudo ka tuo donjo e ot. Koro bill donjo ni kata ok inyal chulo. Samoro ne ok isave, because most of tijewa giyudo ka sama tich donjo maber, to rabe bedo malo. Osiepe bedo mang'eny. Koro ng'ini nyaka to make sure ni osiepe gi balance gigeni moko bills gi bende. Koro but iyudo ni seche ma koro tich odok piny, tiyudo ka as normal. Iyudo ka osiepe odok piny, but bills to kama gintie kata gimedore. Koro sechego iyudo ka ineno rach mar tiji mitimo. But an thothne kaka nyalo wacho ni osekonya, be pok a regret malich ahinya, because okenge masekawo machopo kama chopeni osemiyo adak kode maber. Osemiyo gola e kwecho mang'eny. Osegola e weche moko mang'eny mar ni kawuono adhi timo nang'o kata adhi timo nang'o ni ng'ama dwa nakonye. Manyiso ni tijni dwaro discipline, odwaro luor mathoth. Tich ka tich dwaro discipline, ok kata makende. Tich ka tich dwaro discipline. The moment ma isefwenyo ni tijni ihero, to koro nyaka imiye luor. Kisemiyo tiji luor, to kata jogo ma tiyo kodi kata madwaro tijegi biro iri gi luor makende mondo mi gino miloso obed gi nengo. Koro luor en gima mokwongo e tich moro amora, to kata ma tich ma watimoni. Tijni Collins, nikech ing'eni tije mag creative dwaro paro. To ka en paro, to en gino ma bende in iwuon itimo. Lakini tich ma kama bosemi mich, awards ma samoro osebedo kiyudo gi tijni dibed ni gin magi? Mich wayudo seche duto te. Kendo mich mwaseyudo kaka wan mwatimo tijwani. Anya wacho ni any competition mwadhi nyaka to gi mich. Ka ok wabedo number 1, to wabedo number 2. To seche ma atiyo gi the word ni 1, nyiso ni jogo motedore godo e tich mwatimoni. Nikech ok en tija kenda. Koro tija bedo part of it, ma miyo gima chalo kamano bedo namba 1. King'iyo to kwa kanyo nitiere book moro nitie chien kanyo. Gin one of the books manaloso go set nikech wan gi tugo moro mabiro machiegni mar nyithindo kwa nyisogi about wildlife and safaris. Iluongo ni Matata and Friends, obiro machiegni. We had a competition in Japan, mano last year, gimoro November, and na mor kaneno ka tija no endo miyo wabedo namba 1. Nikech en tich mano kawa gimoro dweche 3 katime. Nok en buk achiel, but an gi books madhi 8, and they are giants book, ni buge madongo dongo. Koro koket gi set kaka kama bedeni, tineno ka the place owinjore gi program mondik gi jandiko. Koro thothgi wayudo ga mich. Mamoko bok anyal kata paro ni gin magi, because gini kibedo number 1 pile to we ni number 1 machielo ni bedo number 1 na class 3, class 2 or form 3 or whichever class. Koro mich to wayudo seche duto. To competition, kram na piem chal nade, kit ohala ma bende timo, kit tich mitimo, nikech en gedo mara ne ok in kende ma samoro loso props kata mani pacho kae, kata buore Nairobi ka. Piem ok yot. Piem ok yot e field ma wantiere ni. Sana mar gino ma ji penja no endo. Iyudo ka most of the time ji keto pesa e gik ma giloso mag props ma losogi. Ka ok iketo pesa mbele, to ok idhi loso gi maber. Bende ka ok iloso pesa, keto pesa mbele, to ok inyal yudo position ma number 1 mondo mi donors mamiyowa pesa mar running these shows omi pesa. Nikech wadhi e pimbe mondo 1 wa showcase tijewa, mar 2 wadwaro pesa mondo run go show. Koro kwa yudo pesa from tije mwalosogi, to ngiso ni wan gi thuolo mar moro oganda seche duto for a long time. But kwa yudo pesa ngiso ni en gimoro manyalo kete TV mana de share go diriyo, then olal kama nikech koro joma sponsor wa koro onge. Koro gima daher wacho ni maduong' ni piem odwaro ikruok makende, to kendo odwaro ikruok mar pesa to gi sa. Props aseneno kanyo, aseneno bunde, naneno beti, aneno gwen, aneno buge, mabende nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo neno. Moko bende nitiere to kaka aneno, iwacho ni mano map.
Yeah, mano globe. mar the world. Yes. Nyalo wacho ni nitiere kata mana props mosekelo ni achiedh nade. Nyalo bedo kata mana kaka gige kaka bunde. Props sana sana moko nitie man gi weche mang'eny eigi. Kaka mag bunde go mwaloso mag bombs machalo kamago. Gin gigo watiyo go atiya in house. Ok wanyal ga tiyo kodgi thothne oko. Nikech kwatiyo kodgi oko to yudo ka samoro obila kata maybe okwach kich gi dholuo omakore kodi. Koro seche mag gimakore kodi nyiso ni gimotemo cha koro nyaka chungi mondo mi udhi chiwo duoko makende. The last incidents manotimore kodo ne there's a time man Uhuru Park machon kapok olos ma. Ne wadhi timo shoot kanyo open air. To noting'o bundni wagi kila kitu, uniform, kila kitu nodhi go kanyo. To ne ok wang'eyo ni wakawo license kuom okwach kich. Koro nomiyowa tich matek kech number one ne nyaka wadhi wanyisgi ni gigo golo kure. To be wan gi permission mar loso gi pinje machalo kamago. Koro yudo ka ji machalo kamano nomiyo ji mang'eny odhi oluor ni next time ok wanyal dhi tiyo oko. But thothne nodhi loyo gino nikech nodok wayudo barua mana miyowa thuolo mar tugo kod gigewa gi kata mana oko. Makata sama wuoyo kodi ni wan ga gi some few shoots motimo oko ma wanyalo ting'o gik machalo kaka bundni wago eko wadhi watimo godo wadhi wanyiso go ji gik matimore. Nikech samoro ineno ka cases moko kaka sani kotimore ma Kenya mani nitie ywaruok kind raia gi askari. Koro ing'eni ka wagolo shoots machalo kama nyaka wabed gi bunde. Ok wanyal dhi golo thikon. Nikech polis otenore kod bunde mare. Koro gik machalo kamago nyaka itrend gi okwach kich ibed gi barua mondo kibed safe. Otherwise obedo matek. Manyiso ni sani un gi lesen mar tich mutimo. Nitiere. To materials mage mutiyo godo nikech kaneno beti, enena beti ma hie. Kaneno gweno, chala gweno ma ng'ato nyalo weka tamna ni en gweno mar adier. Utiyo gi materials mage. Gigi eki gin gik mabiro gi paro. And I think ni mano momiyo asebedo ka kuom higni mang'eny katimo tijni. Because iyudo ka jandiko madwaro kipindi kobiro iri to obiro ka odwaro mondo ikonye. Ichalo daktari ma jatuo biro ire ni omera adwaro gima kama kata mae gima ondikai wanyalo achieve nade. Koro sama ng'ato biro kodi kama things na gima chalo kama anyalo loso ni gi bao to gi rangi to iyudo beti. Koro bedo gima yot. Pero to en gima natimo ne casting kata golo mfano mare kata golo iloso ne mold. Nadhi anyiewo gweno maber. Kase nyiewo gweno to nitie kaka i-apply chemicals kuome. And chemicals kosetuo to ielogi. Mana kaka notimo mar mold mag wije mag exercise go eko. Koro sama iseelo then iolo things to do with the chemicals or resin e kanyo. Color chuth. Then bang'e go mana rangi and then it come out kaka gweno. Koro yudo ka gik machalo kamano konyi number one because sama wan gi shoots ok nyal bedo ni shoot kopo ni en shoot ma jikon to kibi bedo kisiko kinyiewo gweno sate. En expensive. Koro sama wan gi props machalo kama gweno go eko to miyo tich mayot mar dhi a shelf kacha tigolo gweno kata parts mag gweno go tikete sana sifni and limited. Koro mago gin gik ma nyaka ing'e ti dalose gano to ben durable. To be onyalo tiyo gi program moketino. Koro nyaka ibed gi paro makare makina mapiyo. Nikech seche moko asebedo ka yudo ga challenges, especially sama wan gi shoots maringo kaka mag series. To iyudo ne jandiko ng'isi ni wadwaro gima kama kiny. Nikech programs imiyi kawuono gotieno. Koro komiyi kawuono kata gotieno kata maybe godhiambo sama idhi tich. To iyudo ne iseparo matut ni by kiny ka gini tiyo by saa 3 to ne bedi ni solution. Koro abedo ga kasebedo gi paro kech en gik maseloso ndalo mang'eny gima koro ng'ani ng'isa kamani kadhi atiyo gi gima kama to dhi miya ayude mapiyo moloyo kaka daluwo yo machielo madhi kawa like 1 week or 2 weeks mondo mi ati gi gima kidwaro kiny. Kamano. Kaka jal ma ong'e tij lwedo to rawere bende tinde dwaro mana ng'eyo tij lwedo mar mondo mi giyud yutogi nikech kila ng'ato ok nyal kete tij andika. Tiegruok kende bichiwo? Thothne ajawacho ga ni asepuonjo ji mang'eny. And joma osepuonjo mang'eny osamora nikech moko osedhi mabor moinga and moko osedugo ka goero kamano
omenda moko pod dua mondo med puonj gik mang'eny nikech gik ma asepuonjore e pubni gin gik mang'eny, ok en gimoro achiel. Koro iyudo ka thothne apuonjo ji to ambe at the same time apuonjora kuom ji. To marketing Collins utimo nade? Usoru nade mar mondo mi oganda ng'e tich mutimo? Marketing mar tijwa ni en mana number one en kaka koro ubiro kawuono ni. At least uneno ka ubiro wawacho wago mbaka kata unyiso jopiny gino ma Collins gini timo. Thothne iyudo ni tok mano jomoko nyalo go simu mondo omany kama antiere kata from there watimo wamiyo gi tich ma gidwaro kata moko walande through mbui, wakete mbui, inyalo yudo gi mbui. To ka ok yudo gi mbui to iyudo ka jok mong'eyo tijewa dhi mbele gi landowa kuonde mamoko ma gintiere. Iloso kotenre kod social media kata na mbui, akia ni une mbui mage to nying mutiyo go de mbui gi debed mage? Sana kama walose tijewa anan kiboyudo tiyuda Buni Studios. Buni Studios nitiere Factory Street, go down number 28B. Kanyo kibiro tibro yuda. To ka ok yuda kanyo tinyalo gona namba, inyago simba. Collins, okiny makawuono nikech ang'e ni nyikwara mgejo ni chenro makama. Kata unapenji ni customer mari en ng'a, diwach nang'o? Customer mara en jawinjo manena kawuono. Jawinjo manena kawuono en achiel kuom customers kama dongo. Nikech kata jogo masebedo ka tiyo kawuono nonena mana e mbui mopogore opogore kata kuonde mane ibiro ka giyudo ka tiyo. Koro gin jogo mohero tije mag lwedo. Obed schools, obed colleges, obed jogo matimo tijewa mag kipindi mag shootings gi, mago gin achiel kuom customers ga. Wageno record gi kendo gisemiya achung' motegno. Bende nitiere rowere mantie masomo tije lwedo kaka TVET. Ng'ato nyalo penjo ni Sharon penje na Collins, nite bende uchiwo kata attachment? Attachment wajaga chiwo attachment sana ndalo ma wan gi tije mang'eny. Ok wachiwo attachment throughout because attachment dwaro sama nyathi biro to obiro ka nitiere gima odhi timo, nikech obiro mondo opuonjre. Koro seche moko iyudo ka maybe watieko show to koka ng'ato dwaro ni mondo wamiye attachment. Machalo kamano wakete program manyien. To thothne wajaga nyisogi sama wadhi bedo gi shoot machielo so that ka gibiro to gibiro ka wachako mondo ging'e chakruok ni to ichake kar kanye to rumo ga nang'o. Koro ok wahero kawo gi katikati ka wadhi mbele gi tugo madhi go mbele. To ka thuolo maromo nade mar mondo mi los props, nikech ang'e ni nyikwara mgajongo osebedo ka neno pichni mopogore opogore mag tije misebedo kitimo? Props gi kawo kinde mang'eny. King'iyo ot kama wantie Buni Studios ka to wan gi props ma osekawo more than 10 years. But normally props kawaga ndalo between 1 day to kata 3 months. 3 months manoko pone na mega project man gi tije mang'eny e nyalo kawo dweche 3. Mane gima wacho ni chien kacha ni gima chalo kama dwaro discipline, odwaro pesa to kendo dwaro time. Koro gik moko adeko nyaka dhi kanyakla. Koro sama ibiro gi project wang'iye to kipindi mimiwane odhi dwaro ang'o gini, odhi dwaro props adi, to props machal nade. Koro props mikelo ema bomiyowa thuolo mar nyisi ni tich minene miyani to ok anyal timo gi joma achiel. Tich miyani biro kawo dweche 3 to kikunda ahinya to onyalo kawo dweche kata 2.5. Koro depende kaka owuoyo kodi. Koro client bedo kong'e ni omiyi tich to kata kopore gi plan mar timo shooting to ng'e ni shoot ne biro after 3 months. Niso ni nyaka ilos kila kitu modwaro. To bende wang'e ni nitiere achiedh nade ma samoro nokilose. Nitiere ga weche mag piracy, jok mosebedo ka kopo kata mna tich motimo. Akia mane na achiedh nade ma bende yudo kidhi nyime gi tije magi? Creativity kwalo. To kata kokwale to mokwalo ok mari, mano mare. Koro thothne bok walawre kata gi ji. Nikech en gima okaw kuom ng'ato, imbe ni kayo mana kuom ng'ato. But koro gima dhi kelo pogruok en finishing mar gik miloso. Mana king'iyo kaka gweno ma ng'isicha, iboyudo ka ng'ato loso gwende samoro onge gi details, onge gi yier. But gwen ma Collins oloso, tiboyudo ka nigi nyaka yier dende. Koro yudo ka kanyo ma koro pogruok wuoke, mamiyo koro ng'ato dhi manyo Collins to ng'ato dhi manyo ng'ama chielo mondo bi losne gino modwaro. To bende Collins, ji nong'iew kata mana ka Buni Studio nikech ka ema wantiere, to ka wach Buni ji ong'e mana XYZ show cha, kata jok moko luonga ni XYZ show. Yes.
show ni nodhi kanye nikech oganda na jathoro ne achiel kuom tipo mago mag wang' jowi. XYZ nitiere Sharon, XYZ nitie kendo oran. En mana ni ok wajatime TV kaka notime chon. Tine watime YouTube. Kidhi YouTube tibo yudo XYZ mtaani. Kanyo nitiere XYZ ma watimoga kila wakati. Ma ki jogo ma luowa mosenge ni kodwaro neno XYZ ma current to dhi adhi YouTube to yudo XYZ mtaani. Koro XYZ pod nitiere. King'iyo karka mae ka ma wakete gige duto makano mag tugo mopogore opogore. King'iyo kaka magi wan kod mask gi mag tugo mopogore opogore kech mak en achiel kuom mask minyalo rwako e wang'i ka en gi tugo kata mag drama gikonyi korka tugo mopogore opogore kaka mago. Machielo an kod trophies ma tung liech gik machalo kama gin gik ma koponi sirikal oyudi go oko kucho to nyalo mi penjo mang'eny ahinya nikech gin gik machalo ni ma tung liech mar adier. An kod gi mang'eny aseloso gi mokadho even 50 of them kaluwore gi show mwatimo. Koro yudo ka gik machalo kamagi gin gik ma sirikal ok oyie mondo ng'ato tugo yaye kionge kod barua. Koro gin achiel kuom gik masebedo godo. Wan kod bundni mopogore opogore, bunde manyachon cha magi noloso mana mag tugo mag show, kata ka ok idwar mano to nyalo mi AK47 yudo kaka ma koro ochala bunde madier but koro yudo kaka this part makani koro iloso mabor mondo kik obed ma chal gi ma itiyo go kucho mondo mi shida mang'eny gi gobila kata kwach kich but gima ber ni gigi kod barupe gi ma wanyalo konyre kodgi sa asaya mwan gi tugo moro amora. Ka ok we mano to wan gi props kaka mag coat ma panung'e wachne kabisa sama koro igoni wach mogik ni keso loyi kata low case. Koro magi be waloso machalo kamago, kok mano to nyayudo kata magi eki the coat of arms. Magi kawo thuolo mang'eny mondo walos gin achiel kuom props mawacho ni nyalo kawi time mondo mi iwuog gi details mabecho machalo kamagi nyaka ikaw thuolo mari makende. Moko gin kaka ma waketo kata dhoudi kata mana walls kaka magi gin same things ma watiyo godo. Apani unyalo paro ndalo moko chon ne wan gi governor ma Nairobi niluongo ni Mike Sonko. Mike Sonko en gi simbe ewi mesane nochalo kama koro noloso this kind of telephone ewi mesane kacha. Koro chuni nyaka sama waloso show madhi kaka character machalo kamano nyaka ibed gi gigo manohero. Koro kama mane waloso yo telephone mare noendo mare matich. Koro magi mondo chi samoro waloso gigi kaluwore gi ma jandiko ndikoni to gi modwaro to gi sa modware. Wan kod fruits aila gi moko wanyiewo to moko be waloso alosa kendwa mondo mi show bed makare. Wan gi the scrolls kaka magi eki magi gin about then iketo tas and you are there to go. Ka iweri kata gi mago wan gi mamoko kaka trophy mar the Oscar Award manoloso mar Lupita manoloso gimoro around 2014-2015 kucho. Mano mar Oscar. Wan gi mar World Cup trophy. Magi achiel kuom gik ma waloso ma gin nyaka ikaw thuolo makende. Koro ka ionge kod thuolo to ok inyal kawo thuolo mari makende mar wuok gi tich maler machalo kama. Wan kod grenades, wan gi bombs kaka magi eki, wan gi cameras then mabao. Koro waketo bed magi ma koro ka ng'ato ng'iyo film kuch to chalo gimana adier. Ka en gi CCTV camera ma en gima iguro agura e ukuta sama otimo shoot and then you get it right. King'iyo gi chien na CCTV camera ma waketo ga dhoudi kata the buildings makare. Ka kiwe mano wan gi samoro wa shoot gige wa mag joma miyo weche mag television kaka ma and this one of the mics or boom meki mag tugo. Koro thothne yudo ka
both pros makagi gin gik mokawo thuolo makende mondo mi walosgi mawachop kama wachopeni. Ok en gima osebedo mayot, but en gi challenges gi to kendo en gi ber mare mopogore opogore. Coat of arm en be chala gima, but koro yudo kaka magi mokete walls madongo dongo kata maybe a coat kopo ni waloso wich machalo gi wich mage kumiyale buche kamano koro nyako obedi gima ok wanyal dhi haya oko. Koro mago gin achiel kuom tije matimo Nyikwara onge. Collins isenyisowa pok ma bende intiere godo, wasebedo gi ng'eyo ni gin tije mage ma bende itimo. Kata kamano okinyi ma kawuono ne rawera miyo wuoro ma bende nenowa okinyi ma kawuono. Wachni mogik debed ang'o to paro mane ma dichiwnegi ahinya nyaka luwore kod tich mitimo? Ne customers meka ma ohero tijega kata madwaro tijega, daher nyisogi ni jal madwaro tijega nyalo biro Factory Street, go down number 28. To ka poni mano ok nyal yuda mayot, tinyalo gona go simu. Simba is always open. Kata idhi my Facebook, idhi kata Instagram, namba nantiere kanyo endo. Ibo yudo Collins Oduro Ochieng. Namba 0720400153. Mano namba na. To ne rawere matin ma pod chako gima chalo kama. Daher nyisogi ni tich machalo kama no ber to kodwar ng'wech. Kini kod araka to kibido matunda mare. Nikech ibodo ka gik mang'eny okadhi, nikech ilawo pesa, ok ilawo gino ma Nyasaye oketo kuomi. Koro number 1 en nyaka ipuonjri bedo jalo mabolore. Bolri mondo mi ichop kuma idhiye. Bolri mondo tijni obed ni tich mbele. Kibolori tibo yudo matunda mar tich mwatimo. To ka ok ibolori to onge gima inyalo loso. Ibo time tibro ol gi korio. Nikech challenges ng'eny, mana kaka tije mamoko nigi challenges. Koro nyaka iikri ni kihero tich machalo kama, to are you ready mondo ibed disciplined? Are you ready mondo irit sa? Collins erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Ne Nyikwara Mgajwang'a, geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek e odiochienga ma kawuono e chenro mano mar pok opogore. Samoro kinde ma bende neno movie, samoro neno nyagweno moro kacha, to ok ine kata mana king'ade, samoro mano ok en kata mana gweno, gin mana moko kuom okenge kata mana pok ma Collins gini loso. Ne rowere mantiere oko kacha tij lwedo nigi yuto. Collins bende wacho ni entiere ka thuolo mano mar tiegi mar mondo mi ng'e tich makama. Namba ne bende osechiwo samoro kinja sinema manye mar mondo mi utudru. Entiere Buni Studios ka, Industrial Area, nosenyisou kama gintiere. Kokamano, orituru masani, matayo chenro kaka pile. Nyinga Sharon Ong'ao. Warad kendo juma mabiro.